Erokamano kuom medo kete Ramogi TV wadhi nyime kod weche manyien chenro mar ang'icho nitie joma bende loso koda obedo gi thuolo mar somo ote gi tok report machal kama chenro machwalo paro ewi okumba manyien mar thieth mar SHIF mane ochakore chieng' tich ariyo juma ni e yor mbui gi andika ibiro chak chwalo e kor gwenge chakre wuok tich juma manyien. Chenro ma kama igeno ni biro rumo dwe mar adek kama oganda jo Kenya biro chako chwalo chudo mag ne migawo mar omenda ma osepodhi kaka gulu mibiro ore omenda go. Sharon Ong'aw nigi mathoth. Ndalo matin bang' doho wito oko bura mane tamo migawo mar thieth kete tim chenro mar okumba manyien mar thieth SHIF. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha okwayo jopiny mondo wuog oko e kar romre margi mar golo pachgi ewi okumba manyien mar SHIF. We're going to work with the COG on their economic regional blocks so that then we go to that level. Then we'll go down to the county level and hold meetings with the elected leaders and the people representatives from all the mashinani. So it's to call upon Kenyans that we are going to send out a schedule of how we are going to move around the country. Nakumicho kwedo paro mosebedo kawachore ni okumba mar thieth manyien mar SHIF en mano mabiro hinyo jomoko ka jok ma itogi ni piny biro chule e omenda matina. Is this an issue of the rich paying for the poor? Not exactly. If you look at the current NHIF model, it is the people who are earning less that pay more. Out of the 20% employed salaried Kenyans, that's about 3 million people. About 54% are going to get a reduction in their premiums. A Kenyan who earns 10,000 pays 500 shillings. That is 5% of their income. So it's the people with less that have been paying more. Okumba manyien mar thieth mar SHIF bendo poyo ni biro bedo gi pogro kipimo gi masani mar NHIF ma jopiny osebedo katiyo godo. Kwa mara ya kwanza Kenya, bima ambayo rais wa nchi atakuwa nayo ni sawa na ile bima ambayo mama mboga atakuwa nayo. Tumeangalia, tumetengeneza a package. Ile ambayo tunasema itashughulikia Wakenya wote, itashughulikia yale magonjwa yote ambayo tunaona ya kwamba yako katika nchi hii. Ekinde malokrok makamagi ichano tema. Jotije mosebedo katiye duol mar NHIF ibiro chun mar mondo mi ochako ndikre kendo manyien mondo migi thuolo mar tiyo e bwo okumba manyien mar SHIF. Hawatahitajika wote kwenye social health authority because of the digital system. Wale ambao watapatikana kwamba wanaweza kuingia kwenye SHA, wako na ile skill tunatafuta, wako na experience ambayo inahitajika, then through that interview process wataingia kwenye SHA. Kuna wale ambao hata kufikia sasa CEO amenieleza kuna wale wafanyakazi ambao wamesema sisi hatutaki kungoja hii maneno ya kutransition, sisi tuko tayari kwenda nyumbani. So tumejitayarisha, tunatengeneza package yao, ikifika hiyo wakati tuwakabidhi waende nyumbani. Nakumicha bendo singoni migawo mar thieth biro chulo kidam gope madul mar NHIF ntiere godo e osiptende ma pacho kae. Thoth nemo wacho ni gope makamago nokundre kaluwore gi mibadhi. You have heard me, we've been out there saying some of the facilities are fraudulent. There are some claims that have to be verified, then reconciled. After that, then payments come through. So progressively, payments will be done, verified, reconciled, agreed on that this is the right amount, then it is paid. Jatend migawo no opoyo okumba manyien mar SHIF, mowacho ni biro dino rode mag mibadhi. Kaluwore ni en okumba mabiro tiyo gi yor lony manyasani mar mbui. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Kapod wantiere weche mag thieth, jatend migawo Susan Nakumicha lero ni yedhe mag tuo asma kido mar